En geno mara nyakwara Ramogi ni riyo makare, wan be waikore gi weche manyien mag migago e thuolo ni chieng' nieri ma Sabato, ma bende chakore thuolo ni nyaka seche mabiro go. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Chik mar doho mar chungo chenro masidho jalup jatend piny mowal manyien Kithure Kindiki ochopo kare kendo nyasi mar miye muma obare ma ok otimore. Serikal ochunge tich jotije maromo 108 mosebedo katiyo apisi ma jalup jatend piny mothichi e apisi Rigathi Gachagua. Jodak ma Ubunga e kaunti ma Kisumo onyiso mor margi bang' sirikal chano bago nyasi mar Mashujaa e pap mar Ubunga Complex kuom thuolo mokwongo. Arwakini machiegni, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jotije makwan gi ohewo 100 e apisi ma jalup jatend piny mothichi e apisi Rigathi Gachagua ochunge tich kendo omi yweyo mochuno. Okang' ma kama obiro kinde ma ywaruok pod nitiere bang' ka nyothich oko Gachagua e apisi kendo mochwe osidhi modhi omako bura e doho. Jotije onyisi ni mondo dhi e yweyo mochuno machakore odiechieng' ma kawuono. Apisago oriwo mago madito e apisno, jotije ma kidieny ma tich ma Job Group T kod U, jotije mag orak mako jolo bende onyisi mondo dhi e yweyo mochuno. Lemo mawegi odhi pacho gin kaka mago mag jong'ad rieko, jotend jotije sirkal e apisno, directors e kin mamoko. Barua machungo apisago ondiki gi jagoro mongirore matayo chenro mag jotije sirkal Patrick Mwangi. Tend duond buch ODM oramo ni onge winjruok moro amora magisetimo mar bedo e riwruok achiel gi Ten Kenya Kwanza kendo pok gidonjo e sirikand William Ruto kaka jomoko lieko. Kane giloso romo manokelo kanyakla jokanyono mag duond burano Msambweni e kaunti ma Kwale, duond burano kotelne kod jakome Gladys Wanga ne okoni nyaka sani gitayo chenro magi gin giwegi. Maino margi keto en tego duond burano chakre e kor gwenge kendo singo ni kendo singo ni gibiro bedo gi jago mabiro laro kom jatend piny e yiero mabiro mar 2027. Magi ne giwacho bang' moko kuom jokanyono mag duond burano yudo lemo mag tend migepe sirikand William Ruto. Ili umpe mheshimiwa Manyoa, alafu tumpatie chama ni Manyoa. Tusimame. Wa ala kulli shay qadir. Mwenyezi Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tunaitambua ODM, lazima tuipiganie, lakini tunapigania kwa njia ya kidemokrasia, ya heshima, tuone kila mtu amepata nafasi yake. Sisi bado tuko upinzani. Halo? ODM bado tuko upinzani. Wale ni wachezaji tu wamekodishwa kusaidia serikali ile ya Ruto. Mnajua wakipata wachezaji wazuri timu za mpira, wale watu wa mpira mnajua, wameenda kusaidia, wakati wakimaliza ligi watarudi wapi? Nyumbani, ili tuendelee kufanya kazi. Lakini mpaka saa hii hatuna coalition agreement. Unajua, kuungana lazima kukue na maktaba ya kusema this is the agreement of our, this is the memorandum of our agreement. Huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Mpaka sasa hatuna maktaba yoyote. Sasa hivi ODM is a party ambayo kwamba iko na msimamo wake, iko na mwenendo wake, na hatuko katika serikali. Tuelewane, mambo ya serikali ni serikali. Sisi we are a party and we are proud. We are proud that in the National Assembly and in the Senate tunaitwa minority. We will not shy away. Jopinye kar dak ma Ubunga e kaunti ma Kisumo onyiso mor margi ne sirikal kuom chano mar bago nyasi mar Mashujaa e alap ma Ubunga Complex kuom thuolo mokwongo. Jopiny go puoyo okang' ma kamano ka gilero ni gisebedo kod riyo mar yudo thuolo ma kamano. Gimedo ni okang' ma sirikal mar bago nyasi no Ubunga biro miyo rowere bedo kod thuolo mar yudo ng'eyo matut ewi chenro mag sirikal to kod yawo negi thuolo mag tije. Bende gijiwo sirikal mondo med loso pawno ma Ubunga kaka kar tego talanta.
En wuoro maduong' ahinya kuom jowa be. Nyaka nwachak dakie kan go from 1986 up to now. Pok waneno gima osetimore machal goma. Koro wamor ahinya kuom sirikal kokelnwa koparo ni onego gikelnwa Soldier Day kawuono kochakre kiny. Wan wachako rito gimna kawuono ka guber mantie. Agony sirikal erokamano kuom duto te mosetimo, ber moseneno. Eyo bunga ka kata i Kisumu ka, to gi jotelo morito waduto, agoni erokamano maduong'. Kochakre gi jatelo matin kadonje maduong', kuom kelonwa nyasi machalo kama Mashujaa Day. Eyo bunga gima pok nwanenoga, wagoni erokamano maduong'. To moloyo jatelo, sirikal duto wakwayi, kuom ng'uono, iyarnwa factory ma breweries mondo kawe nyithindwa matindo tindo manyocha otieko sikul. Wadwoko pak ne sirikal mokelo mondo Mashujaa Day otimre obunga ka. Kwayowa en mana ni wan seche ma gik ma kamagi timre, wan gi kembni ma onego bed ni sirikal otemo yawonwa mondo mi wane kaka yudhewa miwacho ni gikelonwa shida korka insecurity, arita kwegi. Wane kaka gidonjo kuondego mondo mi okawgi gichimre nadi giyud kaka gitiyo. Jalup jatend piny mancha nothiche apis Rigathi Gachagua pod othieth makaren kama norwake tich ang'wen mokalo. Laktache makaren nonyiso jofwambo ni Gachagua ne nyalo bedo othieth kanyo kuom kinde maromo kind seche 24 nyaka seche 72 kapod gitimone nonro mag thieth. Wawinjane gima timore kono ka jafwambo marwa Ole Tenges nitiere Karen. Maybe you could tell us what is going on, what is the condition of the DP, and what are the doctors saying about his discharge? Well, good afternoon, Milton. At this point, we cannot authoritatively report about his condition, but what we can report is he is still admitted here at the current hospital in Nairobi. He was taken ill here on Thursday when he was expected at the Senate to give his accounts. Remember, he was the key witness in the Senate proceedings in his impeachment case, but because of the chest pains that he experienced just moments before he was expected to go for that session, he was rushed here. And according to the doctors here at the current hospital, the lead doctor, Dr. Gikonyo, spoke to the press on Thursday, and he said that the chest pains were a bit critical and he had to be admitted, and they were conducting different procedures just to see and make sure that the deputy president is out of danger. And the Dr. Gikonyo rather said that he would be admitted here for between 48 to 72 hours. Today is the third day, and he is still admitted here, as I said, but we have not had a status report from the doctors yet, and we are expecting that maybe in the next maybe coming hours or days we'll get a statement from them all regarding his status and condition. But Milton, it is important to note that from Thursday we actually witnessed heavy police presence here on Thursday night, but that has gradually gone down, and we've seen that scaled down following his impeachment by the Senate, which has now been stayed by the courts. And I can report to you that right now here at the current hospital, we have not seen much of security detail here, and that also is of concerning because according to the National Police Act, and he is still the deputy president, if the court order is anything to go by, that means that he would be accorded that security detail, but we have not witnessed that here. Also, different leaders have been coming here to visit the deputy president. Some of them have been allowed to see him. Some have been denied. The doctors have been limiting access to those who are accessing his ward at the hospital, and the leaders who were allowed inside yesterday included Wiper leader Kalonzo Musyoka, DAPK leader Eugene Wamalwa, and Murang'a Senator Joe Nyoto. And after seeing the deputy president, they came out and spoke to us and said that he was recuperating well, and that he was in high spirits, but they could not
hold a conversation with him for long, and they said that after that conversation they were actually shown out by the doctors. But the leaders also have condemned the manner in which these impeachment proceedings have been conducted, saying that it is an outright political witch hunt, condemning that his security withdrawal. Yesterday we saw Kalonzo Musyoka stating that he is asking the government to have the security detail of the deputy president restored. And this, of course, comes against the backdrop of what is happening right at the center of the DP's office. We have seen that report, internal memo asking his staff, about 108 of them, to proceed on leave. And of course now the question is, these twists and turns, where are they leading eventually? And even as we anticipate and wait for the court to give that verdict on the 24th. Back to you, Milton. Thank you very much, Ole Tenges, for that report. We do hope to get much more from you for our later bulletins. Mano ne jafwambo mar Ole Tenges ka nitiere achiel kachiel Karen Hospital, kama onyisowa ni jalup jatend piny pod nie kar thieth kanyo, to laktache wacho negi ni ok en marach. Kara kamano apisa mag obila manyo ni kanyo mang'eny manye miye arita osegol, kendo chal ka gima kwan mar apisa mag obila man kanyo koro tin mokalo. Wabiro yudo mathoth koa Karen Hospital e weche manyien mabiro. Ka wadhi nyime, en ni kwan rowere maromo 145 e pacho ka osendiki kod sirikal mar konyo chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore e pacho ka. Koloso e kaunti ma Kwale, jatend migawo mar lowo kod dongruoge mag bombe Alice Wahome owacho ni jogo maonge kod obok manyiso ni gin gi lony kod chenro ma kamago ibiro mi obok go. Wahome bende wacho ni gigo mibiro tiyo godo e gedo ma kamago gin mago molosi kowuok e jua kali kod sekta mitiyo kod lwedo e loso mwandu. We have this program targets two key things: job creation for our youth, but also ensure that we are coming up with houses that are accessible because they are affordable. Decent, affordable housing and job creation. With those two, then you are able to create the economy. You are able to inject into the economy a very consistent, powerful and assured economic base, in terms of, you are building this number of houses, there will be money to build them, you will employ people, and these people will be paid because you have a fund that assures that you continue with the program. Ramogi medo winjo kendo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV. Kik idhi mabor, wakaw yueyo mokwongo waduogo bang' thuolo machuok. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni check-ups. Cham chiemo mowinjore, timo orako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Soka tuliambia ulihisi aje?
Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa Mumbwa? Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara. Hii atuambiagi watu nini iko ndani, hii ni wewe tu ndo unajua. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo nyako Ramogi, gavana ma Migori Ochila Yako ojiwo jopur e kaunti ma Migori mondo ket maino e pur kowacho ni piny owacho ma Migori kotenore kod piny owacho mamalo kod riwruoge ma ok mag piny owacho oseketo kenge mag jologi. Ochilo nowuoyo kinde mane ochiwo apiko 20 na apisas mag piny owacho mantiere kod lony weche mag pur mong'ere kaka extension officers ka apiko go dhi konyo e chopo ir jopur. Owacho ni Migori ni kod nyalo mar golo chiemo moromo ka Ochilo bende owacho ni piny owacho mar kaunti no oketo maino e pur mag kothe kaka rabolo, nyanya, pith mar dho chak, pith mar kich kaachiel kod pith mag gwen. Nowuoyo e gwenge ma Kababu e sub-county ma Suna West kama bende ne ochiwo omenda maromo milion 2 ne grube mag saga maromo 20. As an administration, we know that in order to address some of the challenges that farmers have, lazima tuwe na watu ambayo wako na utaalamu, wako na enough knowledge kuongea na kutumikia our farmers. We also must have the farmers in cooperatives. Najua hatuwezi kupata kila mtu kwa sehemu moja, so it is very important for the county to promote the movement of cooperatives. Hivi vyama vyetu vya ushirika are very important. We bring our farmers together in cooperatives, and it is within those cooperatives that we can train them, we can resource them, and we can give them support, both financial and material, so that wawe wakulima wale wako na uwezo. Riwruok moro mar rowere mawuok e mbalariany mopogore opogore Imbo mar Kenya omiyo jopuonjre mag sikund primar ma Shikoti mayudore e ward ma Busoso e kar chung' od bura ma Lurambi e kaunti ma Kakamega taulo mag ria kaachiel kod wuoch mondo mi okonygi kedo kod mineme kaachiel kod neno ni jopuonjre manyiri odhi mbele gi somo. Kano otelnegi kod John Murambu, rowerego wacho ni girwako okang' mar miyo jopuonjre manyiri taulo mag ria kaluwore ni jopuonjre mang'eny weyo sikul nikech koso taulo mag ria go. Bende ne gikwayo jopuonjre machuo mondo mi onywak gi lwedo mondo gikel kod yedhe mamero ji kaachiel gi timbe mag maundu. Japuonj ma sikundno Jacqueline Otundo ogoyo erokamano kowacho ni maingo jopuonjre 100 ne oyudo wuoch kod taulo mag ria. As youths, we thought it is a good idea to engage in such activities because most of the time with the na ile akili ya community kwamba vijana mostly ndio wanapatikana kwa ile weird characters, behaviors and so on. So we saw it good to at least be unique by serving the less fortunate children in the society. The funds are from ourselves. We contribute the little we have, put it together and fund the initiative. We look at our girls from schools and we discover most of them fail to come to school because when they are in their periods, they fail to attend to classes. That's why we come up with this idea of buying sanitary towels to them and then support even them to buy for them shoes. I was doing a research on jiggers and I was looking at the relationship between the host, the agent and the environment. And I noticed that people coming to school barefooted are very much vulnerable to jiggers. And that's why we started an initiative of donating shoes to people coming to school barefooted.
Hapa shuleni tumekuwa na wanafunzi wengi ambao hawana viatu, wanatembea miguu chini. Tumekuwa na changamoto nyingi ya magonjwa kutokana na uchafu. Kwa hivyo siku ya leo najua kwamba hata wanafunzi wana furaha kwa sababu at least wako Gekanyo mwachope giko mar weche manyien mag migago wadicha inyo dichio makawuono wamedo kaoni mathoth mabro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kod oimore. Oriti masani nyinga Milton Ochieng Awuor. Kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3#, weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na view sasa. Hii mchezo ni ya ukweli.